Jwang matimore doho kaachiel koda ka weche mag chike. Ogai mar doho Martha Koome oyango chenro mar puonjo okinde ma rowere kaka yo mar tiegogi ka ojiwogi mondo giti matek. Koome ne oloso e nyasi mar chiwo puonj ne okinde ma pod rowere mane ota gi okinde madongo e bwo riwruokno mano mag okinde LSK. Chenro ma kamano biro dhi nyime kuom higa achiel kendo geto tiego okinde mathoth. Bende gichano tiyo gi doho mopogore opogore e konyo ji manigi buche e nyim doho tok nyal chulo okil. Young Advocates Mentorship Program is not only an investment in our future of our legal profession, but also a testament of our commitment to social transformation through access to justice. I would also be urging all our stakeholders, including LSK and particularly the senior bar, to support this noble initiative and help us in our quest to ensure that ours is a socially just state and society.